Iso ni ok gidhi ndiko youth, gidhi malos ging'eny Victor. Ing'eyo ni government, sirikal ka sirikal, kata state departments, kata bad migepe sirikal, negi kaka ndiko ji. Kata mana ka mwantie ni kaka ndiko ji. So ana feel ni one, William Ruto temo accommodate youths. Nikech ing'e ni nyaka ne chak Uhuru, kata nyaka nobed gi presidents ang'wen mokalo. Ma sirikal mokwongo ndiko jopuonje 100+ thousands. To jopuonje gi ok gin joma oti, gin joma tindo. Nikech nitie nyaka age mondiko go ji e sirikal, nitie kama kisechope to koro ok nyal ndiki. Ineno ka accommodation mag jok matimo tije lwedo, ineno ka gibedo accommodated e weche mag affordable housing projects gi. Ineno ka kidhi Kisumu kata sani, kata kunde mamoko e Kenya ka sani onge county ka county Kenya ka, all the 47 counties na kiro county ka meeting affordable project mar sirikal. To kanyo yudhi time tije lwedo. And again ineno ka weche mag nyota gi, president of field ni jomoko nitie ma osesomo to nitie dala, to gin jo ohala, to ginya timo ohala nikech ji te be ok onyuol jo office Victor. Jomoko nitie monyuol jo pap, jomoko nitie monyuol jo office, jomoko nitie ma jo kawo karabati, ka osomo motieko to ok onya bedo office, en jo karabati. Jomoko nitie tie ma gin en kanyo, en kata mi office to ok onyal. So ji te ok nyal bedo office. So Ruto ng'eyo ni ka nitie ng'ama ja ohala, to nicho kawo pesa omiyo nyithindo ma vijendewa ma jo ohala gi. Kendo ka sani phase 2 no setime gi training gitu pesa ma phase 2. And amore kata jok mang'eyo mancho do pesa ni otiyo godo maber. So ineno ka nyo ndik sirikal ni nyo ndiko polisi 10,000 and jowa be nyo ndike iye kanyo. Jopuonje osendiki, jowa ikawo itere na waya system ne gi training. Antie be ahero ga kete Facebook page na every Tuesday ntiere ga government lando ga tije. Wanyiso ga jowa ni waen kare jiga ni kolandi nikech sirikal masani opore machon ma kisasa mi were jo kanyisi ni ndalo yugi gango. Ndalo kene ng'ani kaka ji lori. Tingine macha gi we old constitution. Nyaka no old constitution manyine ni tinde kidwa teach Victor. Nyaka lande mi ka the processes mi team interview. Mako tiri koro kio muta to dhi e court ni osako genyo ndiki. To nyoko ndiki na nikech Kenya ndiki. To ka pokja musade sebe dale sigori piny nikech okio muta to tiri e court. Tini chon chane onge court mane ndiko ji maji usiko ni kawo ji lori. Kata sani police. Kidwa team recruitment nyaka land number, matere assembly, mapenjwe ko yero pesa mar recruitment. Makata ku recruit ji ka en ji 10,000 recruit ji 10,001 one no dala idhi iluongi e parliament to explain ko recruit one. So pogore gi kane chon itime cha. So president osetemo accommodate ji. To konya time ji expect ni yudhe tema Kenya ka ondik dichiel. But gimoro ntima wi go Victor. County governments ma piny wage. One create ne jowa be employment. Omiyo ne kane jakom no fight mondo bedi. Mondo mi ka iponi nti gimok nya tim malo. To county nigi kambi. Kade wan gi kembe counties, ma county nigi kambi, county nigi kambi. To yudhe wa maka Kisumu ka yudo kade Kisumu ka ni kambi moka par. Kichiro ka kembe mantie Kisumu gin mekwa inde mantie kunde moko mekore yache. An mago jo gimbo yene gi develop. Tiro kaka gindiko jowa opore ko nego wan ka county ma ndiko kit maka private companies. So kade wan gi kembe ma piny kocha. To jo ka be indiko kacha. To jo sirikal be temo kelo moko. Kendo ka the number mar youth makoro bedo ni ugi tin. Yes, so I think ni jowa be winjo. Okay. Yeah. Yeah. Wach ma ngima moka